Ni yangu nakupa nayo. Utafanya nini? Yeah, Nyakoramogi, kaka ineno ka niendi wan e airport kendo wasechopo ka kuma wane gi Tommy Sifa. Wabiro ka wa Tommy Sifa ka inyalo neno ka wan gi jok mopogore opogore Nyakoramogi kaka inyalo neno kanyo no endo. Tommy Sifa osedonjo ka kendo adwa ni bende wadwa waoji go achiel kachiel Nyakoramogi kaka inyalo neno kanyo no endo. Wan gi jo media mopogore opogore kaendi Luo celebrities kumoting'o nyaka iluongo ni Kimbi Kimbi. Kimbi Kimbi ing'e ni in emirwakonwa Tommy, adwa ni kawa kawa ichak rwako ba in wawuogi Magi msika Tommy. Hizi ni bag za Tommy. Hizo zingine ndio hizo. Atomi oting'ore mapek. Ne. Atomi Sifa oting'ore mapek. Sifa wuod Adiedo. Wuod Adiedo. Ma iluongo ni LTN. LTN. Oh, wow. Omari Nas jaketh nying ji. Omari Nas ni dwa boka. Jaketh. Boka. Ma jaketh nying ji. But Omari Nas ng'ama ber embo manyo mogo. En Atomi owacho ni mane ni ok en bolo bespoke. An bolo ok twang'a. Adwa ni ung'iyo dressing code mar Ma iluongo ni Sifa Designer Nisaidie, nisaidie mic ya Trudy. Iko sawa, iko on. Sawa. Wuoda ni ka. Daddy e Pizzo wuod Ogongo. Baba koro an mama kuno microphone kede wuod Anyango Amolo Nyowembe. An kanyo. Elvis ni kanyo. Elvis ni kanyo. Ere Elvis? Apenji Elvis ni kanyo. Kik uketa e line. Angalia Elvis Kadori. Ne Elvis Kadori. Welo chalo Ni no. ni owacho notim matek. Mera to kodi ni. Kodi ni umo airport. Kodi ni to kata ka. Baba ya. To nang kwa. Antie wuoda. The Kimbis gi jaguonyo. Jaguonyo. Oseyanya. Oseyanya. Ane moseyanya omera. Ne. Elvis Elvis. kigo yangu. Ane moseyanya. Ane moseyanya. Mako noguonyo. Eh, omera oseyanya. Oguonyo omera. Tukuja hapa. Onge shida. Wabiro chung. Kwani iko nini? Omera. Ni jo ya NYS gi ochaya guogi. Guogi. Mera. Naelewa Kiswahili vizuri kijana. Huyu au vipi au unachanganya tu na uelewi Kiswahili? Ah, no bwana gima jogi nyatimo. Koro. Koro ineno. Ng'ato achiel dhi mako to nyono piny ka. Nyono kamano. Nyono kamano. To moro be nyono ka. Koro wane ya. Bede diere, bede diere. Gima duong' ni sofa en somore. Odwaro ni mondo dini. Donja donja scene. Elvis donji. Viola. Donja donja scene. Kede ni kanye? Kede. Wagol gini kama. Cameraman. Cameraman. Muda asije pale. Walor gi piny mondo Kamera ok mak ga nyaka Ah, malo. onge shida donge gima duong' ni bana ni ng'ewa. Yes, yes. Sale, Kede dong' ng'eni- isediye? Dong' isediye chuth? Eh, en sawa. Okawo. Mtapanda saa hapo juu. Superstar apande juu. Sasa nani ana introduce hao watu ni mimi? Sijui kama ni kama ni Kede tutajua. Mimi ndo na introduce Oyuko wote. introduce alafu patie I kede. Kede amalizie. Nani Salenya? Live na Unakuja. concentrate kata omi. Live na concentrate kata omi. Sawa sawa. Toge Kede. Kede ndio na introduce alafu yeye ana introduce wenye wamebaki. All right, all right. All right. Okay. Atakaide. Haya, inua mkono juu. Inua bana, inua bana. Mpige hizo mapicha mengi ama Inueni mingi. bana kidogo. What in man life? By the way, ambe kama No, kinikia. like nataka ionekane. Inafaa kuonekana. Dong' ni koro ng'ama ang' ne mak ni chien kacha. Sasa nini sana. So nani umesema nani ana introduce? Ndugu yako anichukulie video. Hata fok hataweza yeye akiwa kwa nipatie mwingine. Eh, Keda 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 kwa nino kama. Eh, chaka chaka. All right. inasikika Sami? Aya tuanze then nitakupatia wewe ndio uta. Koka Lore Airport. Aya. Ha? Donge aketo kae kama. Koso? Focus kuom atomi gini te gini adwa moyo sani. Okay, Sam, tunaanza, mko ready? Sami anza. Na mic yako iko huku. Hey guys, hope you're doing great. My name is Trudy Kitui. We are right inside Jomo Kenyatta arrival and international arrival, and we have our guest who just landed. First of all, I will allow Mr. Kede to introduce the guest. Karibu sana Kede. Okay, asanteni sana. Ero uru kamano maduong'. As you know, today is the big day and around Nairobi kama mtu yoyote mwenye ako na show ama nini itabidi ucancel. Tuko hapa na Tommy Sifa, we have Elvis Kadori, we have Daddy Epizo, we have Kimbi Kimbi, tuko hapa na Trudy, tuko hapa na Viola, the queen of TikTok. So leo mwelekeo inaelekea pale Egeza for the show New Wave Kede Events and Promotion. Tuko pale na wasanii wakubwa, tuko pale na Musa Jakadala, tuko na Atomi Sifa, tuko na Eda Yon, Okoth Jarapogi na wengi sana. So tunawaambia tunawakaribisha warwako umang'eny biuru e show dhi bedo fire bin fire. Mane kaka tiko Trudy, yeah. Alright, wacha tusikie msanii ana lipi la kusema. First of all, karibu sana, safari imekuwaje? Asante, safari imekuwa vizuri sana, yaani ndege imenileta hadi raha na sofa ameniambia hiyo ndege ingeweza tu kufika Egesa, alikuwa anapanga kuniingiza Egesa na ndege yani nakwambia tangu nitoke Ujerumani na ndege nikienda kuperform na Sweden so far is the first lady mwenye ameniweka kwa ndege na nimekuja vizuri sana. Safari ilikuwa poa na tumwache tuone hata sofa ya kidogo kidogo tu Aonekane. Mwanamke unaona venye nywele yake inawaka, ako moto hivyo, kwa sababu ameamua kunitolea Oyare Madala. Nani anajua Oyare Madala? Oyare Madala sofa ametoa. Sofa unaona sasa nimeshafika jiji na ukiangalia nafanana na wenye wanaishi hapa, lakini siishi hapa. So imagine nikiishi hapa, Utafanana najua aje? chini ya udhamini wa sofa nitaishi hapa. Kama mnatupenda kweli, kama wewe ni fan wa Tommy Sifa, confirm this is the right time for you to confirm if you love me. Tukutane Egesa. Confirm, Kiera confirm. Confirm, Kiera Tommy confirm. Confirm, Waromegesi confirm. Confirm, Kimbi Kimbi confirm. Confirm, Kadori confirm. Confirm, Mr. Kedi confirm. Hey. Confirm, Kiera Tommy Nyake confirm. Confirm, LTV confirm. Hey. Confirm, Madam Sophie confirm. Nyamwera confirm Egesa. Mano iniwit yawa. Japarodi. Tera mos, tera mos omari nas. Duondi ber los wer, an adwa miyi advice koro los wer. Kech irach, mano kik ikete parody, mano pod inyien. Odhi limita. Okay, niko Nairobi jamani. Sinakaa Nairobi eh? Mimi nikiwa Usago nakaa Usago, nikiwa Nairobi nakaa Nairobi. Hata ukiniangalia eh? Hizi usitafute, nasikia mko na fundi moja. Ah, hii ni Sifa Designer Clothes. Yeah, mjue niko na clothes yangu, lakini naomba mafans wangu wote, kama umenimiss, nyon mos atoti nyon mos nyajodongo nyakisumo adhiambo nyon mos shake bumper atoti shake you know nyathi josuba ulala bethwea ledo jok ringa ero bonsodhi sifo dong bang'e kaywago mara bera modi mo bera mogeni oseweyi inyalo ywak makar pi wang'i chwer pi wang'i to chwer remo wuod ma mano my virginity love waromuru Egesa pek kiny Saturday Nyasachiel Mr. Kede adwa pako wuoda ni matin Moto kama pas. Ayenjena nigi mileage. Omiyo ji mang'eny manya mondo ayanygi. Nya ayanyo ume duong' ka. Ume duong' ambo, uneno ka mbosa ni trend. Nyathina ni bagolo mag ayany. Ayenjena nigi wisdom gi knowledge. Ineno? Mr. Kedo koni wuonwa moyanya mabed e limelight. Nyaka Kete odonj Nairobi through Sofia. Magi nyithinda te. Sawa. Okay, kaka Tommy Sifa wacho no jopiny, wadwa ni chuny ji, chuny jogewa ok wadwar PR, wadwa ni joma konyo ji. Uneno kaka Madam Sofia otiyo matek. Ma nyako maber kabisa. An na approach Sofia dichiel to nowinjo gima nakone. Nowacho ni kede nyaka konyi, nyaka konya Tommy Sifa. Then wanyalo bedo gi Sofia 10 Kenya ka. Kenya de koro chalo Nigeria. De koro jothumbe te ni malo. To nikech wahero gik moko, ng'ato ka ng'ato ohero mana gire kende. Ok wabi dongore. Adwa ni jok matimo PR ka please punguzeni PR. Wane kaka wanyalo tero music industry ma Kenya ka mbele. Kwanyalo riwore kumoro achiel gi Sofia, then apano wadhingo jo Nigeria kata jo America in, gi, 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 in terms of music. Koro wabeduru kumoro achiel. Mano e message manyalo nyiso jo PR. Jo PR ting'eyo. Gigo PR left, right and center. Isebedo kifight ne artist, umekuwa ukifightia wasanii sana na you are not a musician. So I would like to take this opportunity to congratulate my son here, Mr. Kede. Mr. Kede amekuwa our fighter. Mr. Kede amekuwa akisumbua wasanii na matusi na kila kitu, anatuambia amukeni, pambaneni. Ukiimba vibaya na kuchanwa, lakini ndani yake anataka industry of music iende juu. Kwa hivyo mimi, Mr. Kede, it's my first time to meet you, my son, but I want to confirm this on camera. You are a good person and you will go far, and may God bless you. I have Kimbi Kimbi. Yes, sir. Yes, sir. The chairman of iluongo ni? Jacaranda. Jacaranda. Kimbi Kimbi, a man of truth like Tommy Sifa. Kimbi Kimbi, is my first time to meet you, my brother. Thank you, bro. I'm happy. I'm glad to meet Thank you. you, bro. With my son from music and former manager, Daddy Epizo. My son in music, Kadori, Kadori. Karibuni jamani. Wasanii wote, si eti ni sisi peke yetu. Nataka wasanii wote tuungane, tupate kutumbuisha watu when we are still alive in this world. Nobody knows tomorrow. We celebrate our birthday, but we don't know when we are going. Yani when you are living in this world. So to me, this message is going to our Luo community. We should come back and sit down and learn to love each other. Si eti nikifanya kitu unaona, kwa nini yeye ndiye amepewa hiyo? Kama saa hii huyu jamaa ameanza Kede Foundation, tumsupport na asupport wengine. Wanasema support me and I support others. Kwa hivyo karibuni na I hope Madam Sofia usiniache nirudi nyumbani, nimechoka. Nimechoka niweke hata brand ambassador yako. Niweke tu, fanya na mimi kenye unataka. Mimi sitaki kurudi nyumbani. Sawa, Nimechoka. sawa. Okay, wacha Nyumbani mupi. No, okay. Acha tusikie Elvis. Karibu sana sasa. Kwema sana. Kwanza nashukuru wenye wameshirika kutengeneza event kama hii. Kwa mara ya kwanza, unajua ni ngumu sana mtu kutengeneza event kama hii. Kuleta wasanii pamoja. Legend na wenye wanainuka. Watu wote nawashukuru. Tuko pale na LTN, tuko pale na Salenya na Mr. Kede. Nawashukuru kwanza. Alafu nawakumbusha kwamba on Saturday ambaye ni kesho, tutapatana pale Gesa Villa. Tuko na wasanii mbalimbali. Tuko na The Legend Atomi Sifa, Musa Jakadala, Okoth Jarapogi, Aroji Chogo na baadhi ya wasanii wengi sana, wakubwa na wadogo. Sina neno mengi ama sina maneno mengi la kusema. Nashukuru tu. Karibu. Haya, asante. All right. Thank you very much. Mimi ni Daddy Epizo, mnapojua moja kwa moja. Mimi nimekuwa manager wa Tommy Sifa na vile vile pia sasa hivi mimi ni msanii. First of all, I want to appreciate kabisa Mr. Kede kwa kunipatia fursa kama msanii ambao pia anakuja, lakini pia na appreciate Tommy Sifa ni kama baba yangu, kwa sababu nimekuwa naye kama manager, lakini sasa hivi tunafanya kazi kama msanii pia. Na bado tunaweza fanya kazi tu, unajua. Siwezi nikapata kazi ambaye inafaa nikafanye, alafu nikose kufanya akiniagiza nifanye, unajua. Lakini bado mimi nawaheshimu sana. Kwa hivyo nawaombeni kila moja, mafanzo wetu wote kwa pamoja tupatane siku ya kesho Saturday 20th ndani ya Egesa Villa. Manze Mr. Kede, thank you very much kwa kuangalia msanii mdogo ambaye pia anakuja ukaniweka pale na wasanii wengine. Yani mimi nashukuru sana. Yeah, thank you very much. That's what I can say. Abiro pong mayecho. Before tumalize Kimbikimbi na Viola pia watasema something. Alright, alright. Kitu ya kwanza nashukuru Mr. Kede. In fact Kede kuja. Kede kuja. Nashukuru Kede kitu yenye amefanya maana, ameanzisha foundation ya ku uplift upcoming artists. Unajua wasanii wadogo mara mingi wamekosa nafasi kwa hii tasnia ya muziki. Tena wale wasanii wenye walivuma kitambo pia wamekosa nafasi, wamesaulika. Tumeanza na huyu mwenye analimitiwa. Atommy Sifa mwenyewe amekuja na sanduku 15. Hata amebeba nguo yenye akienda cho anawela, akienda kukojoa anawela, akienda kukojoa tu anawela nguo. So tuko na Mr. Kede, tafadhali my friends, nimemuita hapa, anaitwa Mr. Thanya Ofuoke, zote ni zake. Chenye unaona social media na real life tofauti. Tupigane social media, real life ninunulie chai tukunywe. Unaona? Mimi hawa watu ni wapinzani ni wangu wakubwa. Huyu namnunulianga uji jacaranda ya 10, akienda mtandao ananitusi. Atommy Sifa namnunulianga samaki, akienda mtandao ananitusi. Huyu pia ni hivyo hivyo, hivyo ndio maisha. So kesho tuko Egesa, tafadhali mtu support. Mkitu support na hiyo support yenu kidogo tutakuwa mahali ya mwisho. Nikimaliza, thank you very much kwa mafans wa Atommy Sifa wote na mafans wa Mr. Kede. Hii safari tumeanza na tunataka tuende pamoja. Tuinuane. Tusaidiane. Kama unaweza lipa ticket hata ya watu watano, kuna till ama kwanza ni how much? Ticket ni how much? 500 500 regular. Sasa 500 ni regular. Regular. Ule mkulima mdogo kama Kimbikimbi. VIP 1000, hata tutaki VIP. Tunataka 1000 ya VIP. Let us support this man because amekuja na idea. Tena amekuja na kitu yenye itafanya kila msanii perform. Tumeanza Nairobi, tutaipeleka Mombasa, tutaipeleka Kisumu, tutaipeleka Homa Bay, tutaiweka Kenya nzima. Na sio Wajaluo peke yake. Ukiwa msanii wewe ni Mswahili, mtaita ongengo. Jakisi. Hivi njaba, sorry, unanisikiza? Msanii yeyote uta inbox Mr. Kede, atakupatia venye hiyo nini yake ina ya mwisho. Tafadhali, tafadhali naomba kwa jina la Yesu, Madam Sofia, tunakushukuru my boss of bosses. Unajua Sofia ni msichana mrembo, a girl with ojaber, yani akuna shape, akona guel, akona mdomo kidogo, akona pesa. In fact, na kila kitu. Unajua juzi Sofia aliamua, ni bibi yako. Sofia aliamua anataka kununua Kenya. Sofia aliamua anataka kununua Kenya. Nikasema hey, hawa. Sasa ukinunua Kenya unaibeba, unajua ananunua Kenya, anabeba Kenya inakuwa jamani. Alafu jamani inakuwa madhari. Nikamwambia Sofia ukinunua Kenya sisi tutakosa mali ya kuishi. Tuko na watu wa Aerokano wale wanabebwanga na maji. Watu wa Kano unajua kunywangi maji sababu wamezoea maji. Sisi hatuwezi enda kuvua samaki kwa roe sababu tunangoja wakati ya mvua. Tunalala tu kwa kitanda, unaichukua chini ya kitanda. Magojo Kano, ukweli uongo? Hiyo ni kweli bwana. So tuta support Mr. Kede. Thank you boss lady, thank you Trudy. Huyu queen of matusi. Yeah, so guys, asanteni sana Sofia mahali huko. Thank you so much, na ningependa kuambia Belebes Popo, tafadhali achana na Sofia, acha kulipa bloggers watusi Sofia. Kwa Sofia ameshikilia mayatima, wanamume wakubwa pia kama Kimbikimbi wenye ndevu imekataa kumea. Sofia anajaribu juu chini ndio Kimbikimbi akuwe na kitambi, asikuwe tu na matako peke yake, na isikuwe tu ni kitambi ya bia peke yake, ikuwe hadi ya pesa. So tunasema Belebes Popo, acha kukimbizana na Sofia. Kama Sofia alishajaribu akaleta Tommy Sifa akaweka wasanii wakuje wajaribu, inamaanisha anajaribu ku uplift hao wasanii. So Belebes Popo, nyapima wie bithli, please wachana na wasanii wenye Sofia anasaidia, acha kukimbizana na Sofia. Muenia kiwachilia Belebes Popo. Muenia anaongea kama Radio FM. Muenia kiwachilia Belebes Popo nika uono Muenia amemwacha. Belebes Popo hakuna. Yeah, so Muenia amuke siku moja afunge mlango. Belebes Popo hakuna. Nakwambia ukweli Viola. Nimeona interview Belebes Popo na Mieni FM. Wanaenda Belebes Popo kwa interview. Mweni anaongea yote, Bele Best Popo aongei. Si Mweni ameomeza Kwa home nyumba theater. anapigwa makofi, Bele Best Popo ongee nguvu gani? So Bele Best Popo tunaenda Egesa na ile kitu yenye ulisema eti on 20th all event organizers wa cancel. Hiyo ni yenu na watu wa kwenu na sio watu wa Homa Bay wote. So please, Walisema hiyo show yao ni ya makings. King So Bakatia. we are not Watu kings. Sisi tunataka kunyanyua wale walio chini wakuwe wapi? Chini ya udhamini wa Mr. Kede na Sofia tuna Jokmil, wale walikuwa wanakuwa limit tunawaleta juu. Ila ningependa kupea, okay, Best Popo is my relative. Ningependa kumwambia ili na yeye apate mileage, angejoin Mr. Kede, wanyanyue Angalia kamera, unaogopa wanyanyue Bele Best Popo. Yani mimi advice naweza pea Bolo is doing a great job, but angejoin Mr. Kede, wanyanyua wale wako chini rocha. wakipanda juu. Unaona, Kichuni mara- hakuna haja kujenga wale washapanda juu wakizidi kufanya nini kuenda, unaona. Kwa hivyo wale wamekuwa limit kama Tommy Sifa for almost 15 years, watu wamekuwa ni wakini limit with my all fucking legend yote. Hao ndio Bolo nitafute, sisi ndio tunataka kuinuliwa na wasanii ma na nikitumia Eric Omondi pia message, Eric Omondi sikuwe ni PR tu ndio unataka kupiga. Ulisema vizuri utasaidia Tommy Sifa. Tommy Sifa ameingia Nairobi na viatu yake ya farasi, wametoa tile ya nini tinga wakatengeneza. Ameingia pale na bag tatu. Mnaweza angalia kiatu ya Tom. So make sure Tom amepata haki. Hii ni ya leo tu. Akienda tu anabadilisha. Eric Omondi umetrend sana ukisema unataka kuni tengenezea one man show Kisumu, Kenya, Nairobi. Now I'm in Nairobi. I know you are based in Nairobi. You are my friend. We came a long way. You are my friend. Sasa koro kikilimita asebiro ka. Yeah, nyaka kwechi nikech ok ajakuo. Ok akwechi ok ajakuo to akwecho. Ok ahero ma to akwecho. Okuweki gi dhako. Weuru limita to akwecho. Scandal mar mon be pok uyuda. Ok onyiso ni ok a function, koni function. Okay. Yeah, so Bele Best Popo, just make sure that usaidiane, sio tu kutupatupa maneno na bibi mwenye amemweza home theater. So tukienda hapo pia kwa Eric Omondi, isikuwe tu unapiga tu PR na siku hizi pia tunasikia usimamishi. Atomi Sifa sasa ashaingia Nairobi na ameingia na bags tatu, suitcase tatu kubwa kubwa. Ama Make niwaoneshe. sure umesaidia Tom, ndio hiyo anawaonyesha, analeta bag. Make sure umesaidia Tom Eric Omondi because usipo utaona cha mtema kuni. Ninajua Eric Omondi ni mtu wako, lakini lazima msaidie. Hii imebeba umeme na Wacha Eric Omondi. Unga ya kienyeji. Story ya Eric Omondi ndio imefanya nikahama nyumbani. Juu amesema sasa anataka nikuwe best hapa. And Jalango pia aliniambia hiyo kitu na chini ya udhamini wa Sofia pia. Kwa hivyo siwezi kuwa na promoter watatu, lakini tena narudi kukaa kwa Oyare nyumbani. Mimi Odipo. Kuna Odipo funde Dan Luke Satoria. Yes. Naenda kukupea kesho. Yes. Akushonie nguo yenye unaenda nayo show. Dan Nitashukuru Odipo. sana, nitashukuru Kesho sana. nakupeleka kwa Odipo. Naweza kukupeleka leo. Yeah. Odipo akushonee nguo. Sasa yeye ndio fundi mwenye ni mpya kwa mtaa. Wow. Eh. Lepa nokokwal emomiyo abiro kodgi. Insumenda manokwal. Ya tumbai. Kuja karibu. Haya, lete lete. Elvis B. Elvis Just B. one minute. One minute. Weka tu sisi wote. Kuja na hapa. Elvis B. Umeshika sisi wote. Haya, shika shika shika. Ume record. Haya. This is serious. This is serious, very serious. Eh. At, Eric Omondi Atomi osebiro kaa gi bags 100. Nyo wach ni wawinji kiwacho maber niya ida manyo ne Atomi Sofa osekele kiny Atomi nigi show e Geza. Kotieko wamanyi wadadhi manyi Nairobi ka nyaka kumiponde ng'e ode. Koro Atomi Sifa wuo Eric Omondi ako na roho safi. Atomi Sifa wuod Adiedo osebiro ka ma bag moting'o lepe ma dwe ni te ma dwe manyien ma dwe manyien machielo cha. Koro fulfill your promise Eric Omondi, sawa? Okay, kamedo matin nikiongeza kidogo kenye na limit kwa industry sahi. I have a half of equipments ama instrumenta Kaka ung'eyo cha, an gi drum mane mama ong'iewona, an gi gitni, an gi mixer, an gi speaker ariyo. Koro ng'at ma be nyalo willing mar meda gik modong' mondo adognu e benga. Achak gi sweetheart, nyathi madwaro Semeji in kanye. If you save me, you are going to save life of my band member 15 people, not only Atomy Sifa. Kikulimita. I'm in Nairobi. Gi kimbi kimbi. Thank you very Gi much, Mr. thank you Kede. very much, thank you very much. Gi jaguonyo. Gacha Tommy Sifa osedonjo. Erokamano nyakwar Atomi mana dakika matin tu kapok wewa ka wewa dasi gi dholuo wachung' kae chendo. Wadwa ni koro wago mbaka gi dholuo maler kabisa mondo mi bende ikone jopiny kanyo no endo. Nyakwar Mogi kaka ineno ka niendi wan ga Tommy Sifa, Elvis Kadori tafadhali bi abia kaendi jok mono ni kage. Daddy Epizo, Salenya TV, Dalmas ijaluo koro wadwa ni wawach gini gi dholuo dakika matin kimbi kimbi. Kimbi kimbi adwa ni ibi ka wawach gini gi dakika matin. Salenya ng'iye ka en e frame mondo wadhi uru mbele. Akimbo. Wasewuoyo kacha gi Kiswahili and chunya gombo ni wakawuru dakika matin tu mondo mi bende wakon joluo mawinjowa kaendi ni to dhi chalo nade. Ichaknwa timinwa. Gimokwongo madwa wacho gini en pass. An asewacho ne Dan Luxatoria odhi biro e ot kuma Tommy nitiere. Adwa nopimne nanga ma decent owe rwako lepe jo Nigeria to ja Kenya. Adwa no ochwadne African attire. Iwinjo? Macha ichwado ni kata si of Kimbi Kimbi and Team Sofia. Mar ariyo, wan wadwa wacho kama joluo it is high time wabi kamoro achiel wariwre wamakre. Uwinjo? Onge tiende wabed gi nyiego gi sigu gi gik mang'eny. Wamakre mondo wadhi mbele. Sani kambi malando ma iluongo ni Sahara ni. En ohaya geche ne ji lakini en mar jaluo. Jaluo miya tich. Kambi moro an go iluongo nang'o Wikea cha. Wikea. En mar jaluo. Iwinjo? Sama umiyowa advertisement kaka wan jolendo, wan imiyowa advertisement to i support na Tommy. Nyathiwa ma yanyowa ni be wan go ka. En girwa. Gimineno e social media kiketo oko, ayany mar Atomi orieyo kede, kede sani onyombo. Ayany mar Atomi. Ayany mar Atomi omiyo Viola mineno wiye duong' kaeni. Nyocha onyuol ma sama tino gorude, sama tino gorude. Kawuono dong uneno kojabero kochapa, awacho ni yokuot an. Koro, waramuru e gesa. Thank you very much. Atomi Sifa. Atomi Sifa wuod Adieri. Yes, adwa mana confirm jopiny ni gimineno e media opogore gi gima live. Ji mang'eny ne paro ni an gi Mr. Kede wan enemy kata wan gi Omari. As a father, an iluonga ni kiboko ya baba. Ka nyithindo gidwa timo marach, baba nyaka timi nade? To an andesi kata ibed governor kata ibed ng'a, when you are not right, onge kaka nyalo support richo tama. Onge gi kam ofuku be mikane wach. Kirach tanyisi ni rach. Ka goyi ni rach, lok kam mondo watimre nade, wadhi mbele. An ng'at ma kinena kata ng'ama follow e TikTok, ang'ama ohero ji. Kendo ahero life nyaka jomokia. To adwa nyisou ni wan osiepe sana. Kaachiel kata gi jok mwaduokorego e social media, we are friends. En mani warekebisa each other. Wanyiso ng'ato ni itimo marach kech dhano ipuonjo nyaka tho. To ng'ama oyie puonj, kata an kopuonja, to nyaka understand ni gima timono rach. Kokamano to Omari Nas, adwa ni ibed musician, you have a nice voice. Iwinjo? Kata kitimo LTV to mede gi music nikech kikawo parody kigoyo tiwer mamit molo kata ng'ama owere which means you can do that you are better than that. Kokamano Anyalo go mari achiel. Go go minind gelo. Go minind gelo. To kigo kiyanya. Ah, ah. In tabu ni kawo tigo kiyanyo ng'ano. But amor kodi, an amor kendo in nyathi luo matiyo matek. You came from nowhere, ma sani in gi LTV. An gima nyalo nyiso joluo ni wa support jok machalo kaka Omari Nas gini, ng'ama thagore ma mineno kose make step, promote yot molo ng'ama idwa golo e lowo. Kaka an, promote ayot nikech naseloso nying. Kaka Daddy Epis obiro matek, yot mondo mi ng'ato promote. Koro, the main reason, the main thing, let's come together and love each other Luos. We should stop negative every time. Mondo mi wahere wadhi mbele. Wang'ni konyauru kik usol na yany, usol na pesa. Un emupuonja yany. Iwacho ni wan gi show mar ndalo achiel tibiro gi bags adek. Iluongo okay. Oh, kanyo we awe clarify haraka haraka. Ng'ama chanda en Sifa. Tom onge ga problem. Kating'o law achiel mano an Tom. Eh, ber kiting'o mang'eny. Koro kating'o mang'eny Koro mano to Sifa. mano sifa. Idonge. Koro mineno ka Tom to onge wach. Tom to niena gi law achiel kende e iye kanyo. To bege adek ka mago mag sifa. Nikech sifa ne ema tuo ma an godo. Mano e gima ok anyal golo. Nikech Tom anyalo limit. Sifa Sifa to sifa sifa tamora limit. Okay. Yeah. Erokamano ahinya. Aneno ka wan kaendi gi Elvis Kadori Randere. Yes. Mose jopiny. Jopiny aseneno kokawo mos maber kabisa. Ya, wan ka gi LTN gi Salenya donge? Yeah. To gi ma ing'eni ma ing'eni minwa matin dong? Yeah. Kabisa dong? Yes, Kabisa. Jomohero thum umed support wa kendo wamed support LTN kamoro amora, obed Facebook, obed YouTube, kamoro amora. Wainuana pamoja. Thumwa mar Luo Music kwa support onge kama nyalo dhi, but kwa support onyalo dhi mabor kabisa. Elvis kawuono idhi kinyi support wasani ike gi Mr. Kede promotion. Launching ni en karang'o ni liekonwa kanyo tichake ling. Ing'e ni gimoro amora nyaka bed gi mpangilio and then launching en gimoro ma an ahero ga timo gika taratibu kaluwore nikech rikni osemiyo joma ng'eny ogore piny. One set. Haraka ok en gimoro maber sana, en gima osegowa sani mang'eny piny. Koro launching dwaro gima strong. Joma ng'eny osetimo launchings piny ka, lakini chien ka jothumbe madongo matindo and gise slop te. Onge launching mosetimo maber. Koro an launching na abiro miyou date but an gi EP moro ka machiegni. Yeah. Nyakoromogi aneno ke gachwa ritowa kacha we Dalmas otieknwa Dalmas mak microphone ni tieknwa godo An ikonwa ni- katieko tawacho niya wega nyombo omera tidh weyo dhako to dhako sandore to dhako ng'eyo ka gubu mar 20 nyocha penjo ni to be osetemoga ong'eyo kata mar 50 okona ni onge koro Pod we en en sando 30. dhako to kadwa medo tawadwa wacho niya Elvis Makadori ing'e ni nyicha mule to ok ogoya ngum manyiso ni Elvis is a gentleman. Yeah. Koro wadwa wacho ni Sophia, thank you so much Sophie. Wifi we wamiye nickname ni wifi, Wi-Fi. kamiyoga ng'ato wifi to dhiga. Koro adwa wacho ni wifi, thank you so much e gimitimoni. Tikonyo Tom ma Tom odonjo Nairobi tawinjo ni Tom noluor kata idho ndege no notwe atweya gi mshibe abich. Koro erokamano sana. All right. Thank you so much Nyakoromogi. Time olimitwa but wadhi wuoyo kanyo next time.